Mar nyiri mong'ere kaka Kenya Girl Guides mantiere bwo chenro mar Yes Movement Green Tech Generation mawuok e pinje mag Afrika ochako chenro mar kedo kod lokruok machal mar kor lwasi kokalo yor pith mag yiende. Girupno wacho ni pinje mag Afrika osebedo ka yudo achiedh nade mathoth mag lokruok mafuto mar kor lwasi. Tong'o yiende aoyaye bende en achiel kuom achiedh nade magiwacho ni thiro dongruoge e pinje mag Afrika. Girupno nitiere kod chenro mar pidho yien maromo milion 20 pachoka, kendo gidwaro mondo mi sirikande mag pinje mag Afrika oriw gi lwedo mondo mi okonygi e chwalo chenro kata ajenda margi. When it is windy, some of our schools have been victims of roof being blown off because of the number of trees which are not enough in any institution. And we have come out strongly for the last 3 years to encourage schools to improve on tree cover in their environment. There's a program, probably we are intending to put some pump in our river here, or rather our brook, and of course, such in essence can even extend to the community in terms of supplying water to them. So we are still doing some follow-up so that we are able to supply the same water to the community. We have to be the ambassador of a climate. So far, so good. There are many droughts. The animals are dying because of our human activities. So we are the one to take care of the environment, planting trees, make sure that those animals are in their safe space and avoid waste.